min gi beni kod chiemo makare manyalo miyo ngima no dhi maber. Ntiere kido mang'eny, but kapok adhi e kido George, Yes. we awach weche moko matin kuom chathuno. Gimomiyo wawacho ni chathuno opogore gi chege moko. Chathuno opogore gi chege moko nikech chathuno nigi gik moko te madwarore kuom nyathi. En gi gik mwaluongo ni nutrients gi kizungu ma nyathi dwaro sama onyuol nyathi, to en gi gimoro miluongo ni probiotics ma be konyo mondo nyathi kik yud tuoche mang'eny. To kendo en gi gik moko magero kor gi dend nyathi kendo miyo nyathi teko. But moingo mano, chathuno miyo nyathi bedo gi riwruok gi min gi, bedo close gi min gi. Kendo chathuno ok dwa ni inyiew kata gik milosego kata kikombe mibro miyo go nyathi chak, nikech mano en gimoro makonyo oganda. Kane in gi pesa matin to in gi chak ma Nyasaye omiyi minyalo miyo nyathi ma onge kata gimoro achiel minyiewo. Chathuno be konyo miyo. Mama madhodho nyathi, ineno ich kaka koro ka ng'ato osenyuol, okonyo mondo ij cha odogi. Sama chak losre ma nyathi ywa chathuno cha, to imiyo monyuol be dok naturally ma ok ochuno ni nyaka itweye kata itim gimoro nono. To mogik, chathuno konyo miyo monyuol mondo kik yud nyathi moro piyo. En a way of family planning. Ka mama madhodho nyathine ok bi yudo nyathi moro piyo ka mama mok dhodh nyathine. To chege moko gikelo tuoche mang'eny. To ka wang'iyo statistics kaka ntiere, wasebedo ni nyithindwa 40 kuom 100 ok dhodh thuno. Ntiere weche mang'eny mamiyo ok gidhodh thuno. Kaluwore gi gima niwacho, samoro miyo tuo adier kata otho, mae nyathi ma nyaka wang'i kaka wapidho. Lakini ka miyo ntie mangima, ntiere weche monego walosi mondo mi nyithindwa oyud chathuno. Mokwongo, mine modak gi deye. Samoro iyudo ka nyathi ywak to dani osewacho ni nyathini ywak nikech ok oyieng'. Ureme gi chak. Ureme gi chak. Koro ibiro yudo koloso chak moro to chako miyo nyathini. To magi e gik makelo ne nyithindwa tuoche. Ka wan wataalamu ma nutrition wawacho ni chathuno oromo nyathi. Ka nyathi ywak, many sababu moro momiyo nyathi ywak mondo wakonyi. To kiki par ni ka nyathi ywak to ywak nikech chathuno ok rome. Chathuno Nyasaye noloso maromo nyathi kendo nigi gik moko te ma nyathi dwaro. Samoro be ka miyo dhodho nyathi tiyudo ni nyathi okaye. To kako pado nyathi cha miyo nyathi luoro thuno. Samoro biwinjo ni nyathi okuno thuno nikech nyathi koro luor. Samoro be nyathi ok dhodh maber nikech kaka waketo nyathi e thuno. Thuno onego bed ni mako ne nyathi ma lweteni 4 gi ni piny thuno, nikech thuno moko dongo. Kikawo thuno tibole e dho nyathi mokimako, nyathi koro oting'o osigo mar thuno cha to temo ywayo, nyathi ol. Koro nyathi chako ywak kata we dhoth. Koro mine nyaka mak thuno maber. Lweti 4 gi iketo piny mondo mak thuno, to mamalo ni iketo malo mondo dichag cha mondo wuogi. Kik waket makas, nikech kwaketo makas to ka nyathi ywa chathuno to wadiyo pipes moko magolo chak. Koro thuno bedo malit, samoro kuot tiwe dhoth nikech thuno lit. Samoro be ka nyathi okayi to remo wuok. To ka remo wuok to dhodho nyathi lit. To kochopo seche ma koro remo wuok e thuno ma nyathi okayi no, kik wamany yedhe moko wawiche thuno, nikech sama nyathi dhoth cha to nyathi dhodho gik moko nono. Chathuno no emichaki wicho kama ong'adore no. To seche mong'adore ma koro